Chenro mar yawo doho mamalo e boma ma Thika dhi nyime kaka okang' mar duoko piny dhugruok mag buche e doho mamalo mantiere boma maduong' ma Nairobi kod mano ma Kiambu. Jalbura e doho ma Thika Stella Atambo ne oyango chenro makamano kata odoko ni nyocha nitiere ng'ikruok e chenro mar yaro doho e boma ma Thika. Olero ni bad migao e botelo mar ogai ma doho Martha Koome oketo mainogi e kelo chenro mag doho machiegni kod jopiny. Ka bende omedo wacho ni okang' mar gero doho makamano ne opuodh e higa 2016. Kolose kinde rwako achiel kuom joyal bura ma bende dhi bede dono, Atambo nowacho ni boma ma Thika nigi ji mathoth kendo nego gibed gi doho margi. Kama ni kesi ya High Court lazima watembee mpaka Kiambu Town. Pia kumekuwa na msongamano ya kesi sababu sasa Kiambu High Court inashughulikia kaunti mzima ya Kiambu, na tukikuwa na koti hapa Thika itasaidia watu ambao wanatoka pande ya Kiambu East. We are now reactivating that sub-registry actually to be a High Court registry, and we are in the initial process of activating so that we have now cases filed here at the High Court, and we have our appeals which have been going to the Kiambu High Court. We've actually been carrying the physical files to Kiambu High Court, of which we are the largest consumer because we have the highest number of magistrates in Kiambu County. So the fact that we are having talks and working on the logistics towards realizing the same will actualize that vision of social transformation through access to justice, in the sense that now the Thika residents and the surroundings will be able to get the High Court services which we get at Kiambu High Court. Mano bende maloro no atielo